mokwongo. Odiochieng' makawuono mineno ka en speaker mar od bura mar senet Amason Kingo. Kiny makawuono od bura mar senet dhi bedo gi romo mabende gidhi bedo godo chakre saa 4 mar okinyi nyaka rom kanyo mano saa 8:30 mano mar odiochieng'. Od bura mar senet dhi bedo gi romo 2. Romo mokwongo chakre saa 4 nyaka saa 6:30 mano mar okinyi. Bang' mano gidhi bedo gi romo mar 2 chakre saa 8:30 mar odiochieng' nyaka rom kanyo wan kochopo odhiambo. Romo mokwongo ka gibedo godo nyaka rom gajuanga gidhi bedo ka girwako William Kisang e od bura mar senet. Par ni yiero mano ma adundo mar od bura mano mar senet mano mar Elgeyo Marakwet ne otim chieng' tarik 5 mar dwe mokwongo mar higani. Koro jo Elgeyo Marakwet kaluwore gi seneta margi mabende noyiero odiochieng' makawuono odhi bedo ka ochamo muma e od bura mar senet. Mane romo mokwongo mabende gibedo godo chakre saa 4 nyaka saa 6:30. Bang' mano gidhi bedo gi romo mar 2 mano kono romo saa 8 mano mar odiochieng' kawuono. Romo mar 2 mabende gidhi bedo ka gitwak ahinya kaluwore kod paro mar chik mano mar IBC mano mar Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill mano mar paro mar chik makamano mabende gibiro bedo ka gitwake mano odiochieng' makawuono. Bang' mano kon gisetieko twak margi gibiro bedo bende ka giromo kendo chieng' tarik 14 mar dwe mar 2 mar higani mane romo margi ayanga mabende gibiro bedo ka gichako bang' yweyo mabende na gintiere godo. Par ni wantiere gi jofwambo magwa mabende biro bedo ka luwo romo makamano biro neno ka William Kisang chamo muma kaka governor mano kaka senator e county ma Elgeyo Marakwet.